Nyakorom gajuang dakika napaga uchiel tok sadek mar okinyi kamoro moro mintiere machiegni ma en chenro mar mbakoromo chenro machako sani nyaka saa 5 mar onyango mataye chenro ni e kidienje mokwongo. Nyinga en Sharon Ng'anka mano mar michal mar fuambo bangma nyawdwa Cleophas Oluoch osekre makare mano mar kelo nitwak e chenro mar mbaka oromo. Oroche makawuono waluoni weche mopogore opogore Nyakorom gajuang achaka nei kaunti ma Homa Bay kama bende romo mano mar joket mwandu mabende biro bedo kaka ondala dek biro bedo kachaka yanga odiochieng' makawuono e kaunti mano ma Homa Bay. Romo mabende timre e kar tiegruok mano mar Tom Mboya University. Odiochieng' makawuono higeno ni jatend piny mano William Ruto biro bedo ka yawo romo makamano mabende biro bedo ka kelo joket mwandu mawuok e pachoka kanyakla kod pinje mamoko maoko. Nano ka moko kuom pinje mamoko maoko joket mwandu magi mabende biro bedo ka wuok e piny mar America, United Kingdom, mano mawuok e riwruok mano mar European Union kanyakla kod pinje mamoko maoko bende biro bedo ka yuoro romo makamano Nyakorom gajuang mabende biro bedo ka timre kuom thuolo mano mar ndalo adek. Odiochieng' makawuono en odiochieng' mokwongo wantiere gi jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay mabende biro bedo ka luonwa romo makamano. Par ni Nyakorom gajuang ma en okang' mar 5 mabende koro jatend piny Kenya biro bedo ka timo limbe e kaunti mano ma Homa Bay chakre ne yiere e higa mar 2022. Romo makamano waluoni machiegni Nyakorom gajuang jatend piny Kenya bende ponono ni biro bedo ka mole romo makamano kodhi nyime gi chenro mar mbaka oromo wabiro bedo ka migodo achiel kachiel. Kopogore gi Nyakorom gajuang buore Nairobi ka bende nitiere romo mano mabende dhi nyime mano mar nyayo lokruok mano mar kor lwasi. Romo makamano Nyakorom gajuang dhi nyime e log tich mano mar riwruok mar UNEP mantiere gi Giri mano buore Nairobi. Ka bende romo makamano Nyakorom gajuang bende oywayo welo mopogore opogore. Moko kuom gi wuok e pacho ka moko bende wuok e pinje maoko. Nyakorom gajuang wachore nitiere jodito kata mana delegates maromo 4,000 mabende nitiere e romo mano mar UNEP mantiere gi Giri. Welo mabende wuok e pinje moheo 180. Ma bende romo mano mar 6 chakre ne chak romo mago mong'ere kaka UNEA kata United Nations Environment Assembly e higa mar 2012 makoro romo makamano iluongo ni UNEA 6 makoro en romo mabende oywayo delegates kanyo maromo 4,000 giloso kaluwore kod lokruok mar kor lwasi. Romo makamano bende waluoni e yo machiegni e kaunti ma Mombasa Nyakorom gajuang kama jafwambo marwa Joja Oko nitiere bende waluoni romo mabende jatend migawo mochung' weche mag arita Kithure Kindiki biro bedo ka yawo odiochieng' makawuono romo mano mar jiwo arita kwe. Romo makama en mar ndalo 4 ochakore odiochieng' makawuono e kaunti ma Mombasa ka bende en romo mong'ere kaka National Council for Administration of Justice mabende timore e kaunti mano ma Mombasa. Jatend migawo mano Kithure Kindiki yawo odiochieng' makawuono bende Joja Oko biro luoni godo e yo makende. Kopogore gi mano ma en wach machielo kaka janyuol samoro nitiere gi nyathini mabende notimo klas 12 chenro mano mar yiero courses mano e mbui mag KUPS magoro jopuonjre mabende dwaro riwore kod mbalariany kanyakla kod kuonde tiegruok mopogore opogore. Omiyo nitiere milome mabende migawo mano mar somo kod duola mochung' ne keto jopuonjre mag e kuonde tiegruok mong'ere kaka KUPS oyango ni bende gisani Nyakorom gajuang winj mamalong'o gimedo thuolo mano mar oro kwayo ne jopuonjre mabende dwa donje kuonde tiegruok kuom thuolo mar ndalo 7 kaluwore kod ng'ikruok mano mar mbui mabende osebedo ka neno e mbui mano mar KUPS. Sama bende ok en okang' mokwongo mabende koro KUPS choro kata mana nyime deadline margi. Inyalo paro chieng' tarik 16 bende giketo deadline makamano gichak gichoro nyaka chieng' tarik 26 mabende neno odiochieng' manyoro. Kata kamano koro gimedo thuolo mano mar ndalo 7. Koro Nyakorom gajuang ponono ni ing'eyo rawera mora mora mabende notimo penj mano mar klas 12 mabende bende riwore kod mbalariany kanyakla kod kuonde tiegruok mopogore opogore. Nyakorom gajuang ne ni inyiso rawera makamano odonj e mbui mar KUPS mar mondo megindikra yanga ne courses mopogore opogore. Adhi kaunti ma Migori neno tipo kanyo mano mar county assembly e kaunti ma Migori. Milome mabende choponwa
en ni MCAs ariyo mantiere kaunti ma Migori bende gisani koro ochiwne gi kum mar koso nyono karamna donje assembly mane kaunti ma Migori kuom thuolo mano mar dweche ariyo. Wira ni gisebedo ka giseyo telo karamna MCAs makamago wacho ni ne gisebedo ka giseyo telo mano mar county assembly mano ma Migori ahinya kaka itiyo kod omenda kata mano gimiko ni maneno kana momiyo koro nomigi kum mano mar koso donje county assembly mano ma Migori kuom thuolo mano mar dweche ariyo. MCAs makamago oriwo MCA mano ma North Kadem mong'ere kaka Olima Obonyo kanyakla kod MCA mano ma East Kanyamkago mong'ere kaka Norman Ogola manyaka sani koro okumu kuom thuolo mar dweche ariyo mar mondo mi kik donj e county assembly mano ma Migori. Ategi kaunti ma Kisumu Nyakorom Gajwang' nitiere wach moro maber notimore e odira ne achich moro mantiere kod higni 28 mane gwenge mag Muhoroni mong'ere kaka Shem Akuku Otieno mawachre ni nonego jokanya 4 mago mag anyuola mare. Okongo mondi ni neno kanyo kaluwore kod karamna report mano mar Kobila e gweng' moro ni Milenye mano Muhoroni kaunti ma Kisumu. Achich makamano mantiere gi higni 28 lekre ni nonego chiege mokwongo, bang' mano onego gi wuode. Bang'e no kawo thuolo makamano kendo odhi e dala machielo mano dala mano mar Nerge kendo onego Nerge kanyakla kod waige mochwo tho. Koro miyo kinyi makawuono achich makamano kaluwore kod tim makoch mabende liekre ni ne otimo chieng' ngeso mano mar juma mabende nwa wuoke. Okinyi makawuono idhi bed ka ichope e doho mano doho mantiere gwenge mago mag Muhoroni mong'ere kaka Tamu Lokot mano mar mondo mi winjani na bura mare kaluwore kod nek mabende isego. Wantiere gi jofwambo mag kaunti ma Kisumu mabende luonwa wach makamano. Dakika oseringo Nyakorom Gajwang' jina mar mon miateke gi kanyo dakika 23 tok saa 3 mar okinyi. Weche mabende waluoni Nyakorom Gajwang' kaka pile. Waluoni weche mopogore opogore obed mago matimore pacho ka, matimore kor gwenge, matimore pinje maoko, weche mag tuke Nyakorom Gajwang'. Ibed gi geno ni biro bedo kiyudogi e yo ma adimba e weche mago manyien chakre migago mamoko mabende biro bedo ka timre kwa dhi nyime gi chenro mar mbaka oromo kapok oromo saa 5 mar onyango. Bende biro bedo kwa kiloni achiel kachiel. Yena mar mon matieke gi kanyo Nyakorom Gajwang'. Chenro pod yelach bang' ma nyawadwa Cleophas Luoch oseikore entiere gi welo Nyakorom Gajwang' e kaunti ma Homa Bay, kaunti ma Kisumu kanyakla kod kaunti mano ma Nairobi. Kabendo oseikre network akayo matin.